chiero mithiedho e magawi. Chiero mithiedho e magawi. Mano en ngero mar luo. To tiende en ang'o? Chiero en tuo mar wang'. Nakwara mogia jwang. Chiero en tuo mar wang'. To ka omako ng'ato, to ok en tuo maber ahinya. Nimar komako ng'ato, to wang' ng'ato tho dibo. Otho marachar. Kendo ok ne en tuo maber ahinya komako ng'ato. Kendo joma chon ne ka tuo ainano nyalo mako ng'ato, to en tuo ma ng'ato iwinjo mana ka oganda kata thoth oganda luo kura kendo ok ne en tuo maber komako ng'ato. Mano tuo mane keto wang'i bedo marachar kata wang'i tho dibo. Koro to ngero ni tiende nang'o? Kaka selero ni chiero en tuo mar wang'. Chiero en tuo mar wang', to oganda nene en gima rach ahinya ka tuo mar wang' maketo wang' tho marachar ni mako ng'ato. Ngero ni puonjowa nang'o? Ni timni maber kaka ng'ato ema nyalo ndhogi. Timni maber mitimo ni nyawadu ema nyalo ndhogi. Mit kisetimo ni nyawadu maber, to mit mbele kucha olokre kodi kendo chako ndhogi kod wasigu. Mano en gima ngeroni, etie ngeroni, gima ngeroni puonjowa. Ni timni maber, kinde moro biro nyalo ndhogi kitimo ni ng'ato tim maber. Nimar ng'at mitimo ni tim maber ni kinde moro mit onyalo riwore gi wasigu mari. Koriwore gi wasigu mari, to kondhogi, to ok bibedo ni gima aber ahinya. To kata kamano, kadipo ni tuo mar chiero ni nie wang' ng'ato, to in iwuon ing'eyo kaka inyalo thiedhe. Ne inyalo thiedhe, to kisethiedhe, to in iwuon manende idhi thiedho nyawaduni e wang'e, chiero manende omako wang'e ni, tuo ni nyalo lokore ma in iwuon ng'at mithiedho to koro ikonye ma wang'e koro neno maler, to in tidong' kod tuo mar chiero ni. Koro kendo in ema tuo ni olokre kodi omaki. Ngero ni puonjowa ni onego watang'. Onego watang' seche duto ma watimo gimoro maber ne ng'ato machielo. To nikech dhano wadu e jachiendi, dhano wadu e jawasiki, mano e gima ngero ni puonjowa ni seche duto onego bed ni wabedo motang' sama watimo maber ne ng'ato. Nimar dhano wadu e jawasiki, to kendo dhano wadu no e jachiendi ma kiny nyalo lokre kodi.